marwa en Elizabeth Otieno. Ji 14 oyangi ni owito ngimagi ka moko 40 medo yudo thieth bang' masira ma koch mane otimore e apaya matudo Naivasha kod Nakuru. Masirano noriwo bas mar mbalariany ma Pwani kod nyamburko ma ting'o jowuoth. Wachore ni gach mbalariany notuomo mong'ielo matatuno tok kane breks mage ochot. Kar saa auchiel odiochieng', jodak ma Kayole boma ma Naivasha nogolo e utegi gi dich mamoko kod koko mane wuok e bas ma mbalariany ma Pwani mane ne nie ng'wech mamalo ka goyo hon kendo moko taya te. Masira notimore e kind bas mar mbalariany ma Pwani kod nyamburko mating'o jowuoth mar Nissan. Yaani vile kumeenda, hii gari ya wanafunzi ime lose control na ika lose brakes, ikakuja imeteremka. Bahati mbaya kukakuwa kuna Nissan ilikuwa mbele yake, eh? Ika slow down ndivyo juu ya kuruka brakes, kuruka bump, ikapigiwa honi na ikaachiwa mataa, still haikuondoka kwa barabara. In case hata ingeondoka tu kidogo, huyu dereva wa basi angeweza kuslice hii lori inapanda na hii Nissan. OCPD ma Naivasha Samuel Waweru oyango masirano ka olero ni basno noting'o jowuoth mane dhi e piem mar tuke e mbalariany ma Eldoret. Owachore ni brek mar gach jo Pwani University ne riko chot momiyo tuomo Nissan mane chung' e geng apaya. Tumesave watu wengi, lakini wengi kwa Nissan wameenda tu hivyo tukiona, na lakini wengi tumeweza kuokoa, tumeokoa wakaenda district, na tunashukuru Mungu tu kwa hiyo juu hiyo ajali ikuwa kidogo. Nyamburko ariyogo nobayo monyumore e bugo kendo nego ji 8 kanyo gi kanyo. Jomoko 6 noyang tho margi e od thieth ma Naivasha Sub County Hospital. Achiel kuom joneno Ruth Wambui wacho ni mana nyathi achiel kende ema ne oresi e Nissan mane opong' thich kendo nochomo Nakuru. Kuna mtoto ambaye ni mdogo ametolewa katika ile Nissan akawa wakupelekwa mahali pale hospitali, alikuwa ameguswa kidogo, lakini wale ambao walikuwa kwa Nissan wote karibu wote ni kama hawakuwa hai. Mimi ni mkaaji wa hapa Kayole Naivasha. Mimi tu nilikuwa nimetulia kwa lami vile kawaida mtu anatukuja kutulia. Gari yenyewe hiyo basi ya shule ika lose control, ika brake, ndio ilikuwa na shida na breki. Sasa ndio dalili yake tu yenyewe ilikuwa inaonekana. Hiyo ikakosa kuwa na control vizuri, ikakuja ikagonga Nissan. Kugonga Nissan ndio yenyewe ikakuja ikaanguka hapa. Mimi nimekuwa mmoja wao wa kuokoa majeruhi, kwa sababu hata kuna mmoja nimembeba kumfikisha hospitali akakuwa amekufa, ndio tena nikarudi hapa kufanya hiyo kazi ya bado kutoa watu kwa nini kwa hiyo gari. MCA machon mar Lakeview Simon Wanyoike wacho ni kar apaya ok ber ka kuom dweche 2 mosekalo masiche 6 osetimore. Wanyoike oseyo kama pi maricho luwo ma yande kolosi kuom masichego, komedo ni gisebedo ka giluongo Kenha mondo olose, kata kamano pok giyudo kony. Mtaro tuliwekewa hapa, kama hawataufunika juu basi isibwe kabisa, sababu kama ule mtaro haungekuwa pale, ile gari hao, yale maisha tumepoteza pale haingepotea. Wakati walikuja wakijenga hiyo mtaro tulipiga, lakini wale mainjinia walikuwa wanatengeneza walituahidi ya kwamba watashiba ule mtaro na wafunike juu. Ringre joma owito ngimagi otere kar kano ringre ma Naivasha Sub County Hospital. Ng'anyo